Nyakorongo jong jodongo mawuok Asipulo kwayo bod mochung' ne yiero duond od bura mano mar ODM mondo tim yiero maratiro maonge mibadhi ne jal mabiro fwadho otiko mar duond bura no e kar chung' od bura ma Kasipul. Ka giloso gi jofwambo e boma ma Oyugis, jodongo go wacho ni poni dew wang' biro bedo e yiero go. Gineno ka pogruok mar paro nyalo bedo e duond od bura mar ODM. Kata kamano, moko kuom jolar otiko mar ODM e kar chung' od bura no bende wacho ni kaponi yiero ma huyanga ok bitim, to duond bura mar ODM nyalo biro lalo kom ma Kasipul ne kweth mamoko. Watimo mos ahinya ne lal meche mbunge walalgo. To ka koro wadhi yiero mbunge manyien, watim nomination manigi kwe kendo jo Kasipul, jomoko ma ok jo Kasipul ka oyowe jo Kasipul obed gi kwe mondo jo Kasipul oyier ng'ama gidwaro ma ok gichuno jo Kasipul gi ng'ato ma kamoro ok bitimo negi gima gidwaro. Nyasaye ema yiero jatelo. Wan to wago mnombulu to Nyasaye biro keto mbul ng'at mohero dhi malo molojo wetegi. Don kamano. Omiya wakwayo ni party wa mar ODM nyaka chung' imara mowe tiemo bede e plain ground mang'ama loyo successfully maonge ng'ama ichak idwaro iywa bade ni ji dhi e court. Wadwaro kwe Kasipul ka kendo wadwaro ng'ano ero mano kawo kom niendi kar bede nyathiwa Dr. Ottoman, to wadwaro mondo odhi kod kwe kendo wadwaro ng'at moro ma represent wa